Murkomen gin jok ma lack direction to gikia gima giwacho. Ng'ato bire gimoro to kia gima wacho. Mpira ndalo te osebet kituge. En gi hawi to en gi wechege, en gi sulwe mage. Koro CAF omiyowa platform mor godo, okay? To platform ni okonego bed kendo ni wachunge, wadak ka gima waluoro gimoro. Kenyan wan joma express themselves sate. Mane shida mawango. Wahero express ourselves. To kinene to inene nyaka e Harambee Stars kaka watugo donge. Mano expression mar gima wantiere godo. Mor, watimo the right things amonego timre. To ka gimoro ko miwa red card to wa tiyo kanyakla mondo wa get result. Koro Murkomen gini dwaro use gidwa tiyo gi gini mondo gi blackmail ji. To mano kelo shida e sirikal kane gidonje sirikal. Blackmailing ji gi gik monego ji otim. Nyithindo matugo e mpira no ma kato Kenyans gite gibiro yudo en platform ma the world is watching. Kendo wamor kod LOC kod CAF kelo mpira e dwe mar aboro. Dwe mar aboro English Premier League oktugi, Premier League te oktugi, kalenda en achiel. Koro ji te neno talent mantie kae. Koro mana is a bigger market mokel. Moko wanyal wacho ni ng'at moro mondo nego nyiswa kaka ni kwa behave kamae to ibiro ter kamoro. Kuma ibiro tere no ibiro nene. To koro kuma wantiere kae ni wambe onego behave kaka wabehave. En haki wa mondo wabehave the correct way. Mondo gini otug kae nyaka urum. Lakini CAF kosepango kalenda. Okay? Dealing gi gik matimre gi wanyalo deal god. Wan joma dongo to wabiro yudo solution mar loso gik moko kaka wadhi e pap. Ko ngiso ne ok wadhi e pap, wan wangwana ok wadhi e pap. Ambe ase donjo kuom jo sofa set branch. Nabiro nene sofa set to nitie mpira maber madhi tugo Nyayo Stadium kata Algeria biro tugo Nyayo Stadium. Kado dhi stadium of the Nyayo Stadium adhiane. Gichase no mpira mang'eny ka Harambee tugo. Koro awene jok moko mondo ne tane TV. Wanyalo pangre kaka Kenyans. Koro kik ng'ato nyiswa ni kiutimre kamae to gini biro ter kamano threats ma ok dhi kamoro. Ng'ato koro ok biluongo Belgium kaka Austin do nego dhi ni Belgium no kata Sweden nikech Kenyans no misbehave onge gima kamano. Mano watuge lwet jo Tanzania ma threatenwa. Sheria en ni ka Kenya wuok namba 1 to quarter final wabiro go kae. To wambe wadwaro mano te. Kwa go quarter final kae mano ngiso ni wanie semi final. Wadhi Uganda to a pool mar Tanzania no onge ng'ata achiel manyalo loyo Harambee Stars. Okay? That was the weakest team at Tanzania ntiere. To one the group of death. To atimo maber. Mwowuok kaka namba 1. Akia ng'ama no convince aparo ni anochole mano convince president ni game ma Zambia en very important mbako kwa loyo to kwa kiwuok jo kanye motivation Obama na 2.5 million to kudonja quarters bede ot to an gi ot pro dhi kodwa maber kendo president en ng'at ma understand gik moko kadhi ko wacho gimoro to timre ka gimo timo kabiro koro kata Murkomen ong'ise ni gol kamano nikech nyal timore gima kamano. Koro wa puoyo gima ber matimore kamae kendo wacho ni Nyasaye omede to jite matugo kanyo mondo yud tim moko maoko kata ka goro se hod player te man kanyo gikawo players go koro ka Manchester dwaro to nego ogiwoyo gi goro very quick thinking from Gor Mahia. Erokamano iwacho ni sani kiwuotho nyabora mo gijwang imany boots magi imany boots magi kirwako jazi ma green nikech ikiani Gor Mahia dhi side Aya, walo to imose. Aya, imose. Iwacho ni kineno deputy patron